ahinya Joyce. Kawuoyo weche ma osetimore bang' juma achiel. Piny Kenya anyalo wacho ni wasegoyo hatua kendo gik moko kobedo maber te kaka osewacho. Kendo wasebedo kwa wuotho mar one of our comrades milongo ni Albert. En gima rach ahinya ni ng'ato ne nyalo tho police custody. Kendo mano gima I think ni kaka vijende oningo wakondem wate. Kendo be maandamano mosetimore bende ok en gima longo. Maandamano ok en gima rach. But gima rach koro maandamano mar ketho. Iwinjo. En mar ketho mar kuom mane wanene streets mane timore. Mane geche iwang'o. To maning'eni mano wendni ji emi ketho. Koro sirikal to setimo gima ber kuom ni neno ka DIG no step aside. Kendo mano nyiso ni it's a step to justice. Aipua bende no sekelo jok mane oluongi e tho mar Albert. Kendo neno kosekony. Kendo jotelo bwase neno kotimo limbegi korgi Albert. Kendo en gima ber. Koro wasego hatua. Chakre week ne chakre wasego hatua. To gik mano timore maandamano vijende ne gima rach ahinya ni kendo wanyalo wuok ni kendo vijende dhie maandamano kendo gore. Onge tiende kaka inyalo wacho ni wawuoye wach achiel mar police brutality to at the same time ichaki dhi ang'owa e ndara ne police no. Koro adieri en ni some of the police ma wan godo e police force osebedo compromised. Kendo nitiere police moko e police force kachasha moningo rie iwinjo. Koro nikech kane uchako ni justice for Albert, ma justice endo ni a process. To justice ok nyal luongo kawuono to biro kawuono. It is a process iwinjo. Kendo no achako wacho nango DIG nikech gini miene oningo step aside. That happened. Koro vijende the streets ne en makosa nikech oningo wami sirikal be time. Mano ne en makosa the street chieng' tich ariyo ma koro vijende no wuok oko. Ne en tich ariyo ma vijende no wuok oko ka koro ne gidwaro ratiro ne Rawere Albert. Ne en makosa. Koro nen makosa korka kodi no nen makosa na. Nen makosa Joyce nikech gimomiyo vijende dwa timore ne gine magi winjo lit moingo jonyuol Albert. To en gima lit iwinjo. To en gima lit kendo onge janyuol moningo wit nyathini. Bedo ni Albert ne en nyathi achiel kata ne en nyithindo 10 onge ng'ama oningo wit ngimane. Nikech police to tijen mar rito jopiny. DCI be tijen timo investigation ok kawo ng'ato all the way from Homa Bay tikele Nairobi to thoyo moro moko winjore. To gima wacho niya vijende bwangi adier gima wadwaro. Kech kane wacho justice. Ere aka justice for Albert odugo kendo Ruto must go. Meaning ni ng'anyo wani ok en genuine. Iwinjo. Ng'anyo wani nitiere gi gimoro iye. Nyalo bedo ni en ng'anyo mar Rawere wuok ka gionge agenda kosango matimore. Ineno vijende initially agenda ne nitiere mane en justice for Albert. To mbele ka nitiere kaka agenda ni obedo kendo gi agenda mare. Man vijende moko kuom ni oko I'm sure sani ok ginyal yie lakini nitiere vijende mabe osechul gi opposition mondo dhi ndara iwinjo mar ketho. Koro ere kaka kechino wacho maber ni DIG o step aside. Dong no step aside. Kendo wacho maber nang'o Aipua mondo tim tijgi waol gi Aipua ndiko letters mag sympathy iwinjo mondo gitim tijgi. Dong no se luong jok mane wachno mako kendo neno kano tergi edo to koro sani koro kendo wachopo nange Ruto must go. Koro in short ni vijende udwaro action to at the same time bu sabotage action. Penjo bende nyalo bedo